mose ma arita magi ikinde ma ineno ka koro iterogi imakogi to gikawo thuolo mokawo oingo kata ndalo achiel kapok ochwalgi e doho kaka okil Kamaloka bende chik wacho nade ewi jok machalo kamagi wawinjo kata kata Odinga wacho ni magi bende jok ma bedo iketogi e rang'iny moro kaka political detainees tiende nang'o ka iwinjo gigi duto ka gitimore to itimogi mana e kinde ma ng'anyo gi dhi nyime. Cleophas, gimosetimre ndalo ariyo ma waneno kama mano endelea ni imako ji we kata mako ji gitere sel to kitergi e court within 24 hours. The fact ni police osetiyogo a lot of force against protesters, nitiere jok mose go bunde mowito ngimagi, nitiere jok mose yudo hinyruok maduong' to okwa understand gimomiyo sirikal nyalo yie mondo police otig the kind of force ma waseneno ka police tiyogo e maandamano ni. To ka mamiyo weche gi bedo matek mogik to en ni jok mosebedo kosemak kuonde mopogre opogre nitie moko mapok otere court against provisions mag constitution. Mago ng'isi ni sirikal ni osebet piny mowacho ama gisebet piny magiamua ni gidwa deal gi protesters ama gidwa deal gi maandamano ni e yo ma ok en legal ama e yo moko luwo katiba. Mane momiyo waneno ka imako ji to ok tergi e court immediately kaka sheria wacho no ripotergi e court, imako ji to igogi ama gibedo igogi magihinyre. Nitie jok mose shoot bunde, nitie jok mose osebedo vamia e ute magidaki ma ok ne giparticipate kata protest. Omiyo sirikal oseng'ado bura bowacho ni protest ni wadwa teme mondo wachunge e yo mora mora. To waneno strategy magisetimo. Strategy mokwongo en ni mak jo opposition ama leaders mag opposition kuonde mopogre opogre mondo itemgi mondo gigol supporters mag gi oko. Number 2 en ni ket polise mang'eny e gwenge ma osebedo ka kelo protest ama jo gwenge mosebedo ka wuok oko mang'eny mondo participate e maandamano. And number 3 strategy margi mar number 3 en ni kuonde mane ok wuok e maandamano to chako wuok e maandamano machiegni ter jowa mondo pacify ama mondo hojo piny ka gimiyo gi pesa kaka ne waneno katimre gwenge ma Kisii gi gwenge ma Kirinyaga. Omiyo jok ma apango maandamano mar Azimio sani nyaka wuog oko mondo ging'i strategies maber. Number 1 ma ginyalo protect go ama ginyalo rito go protesters maggi. Number 2 ginyalo yudo yo mar record gik ma sirikal osebedo katimo ni jok ma participate e maandamano kaka tiyo go bunde kod lweny ila ma giseketo go jopiny mondo wabed gi proper records wanyalo tiyo go kata kobed ni en court ama obed ni reports mabedo made e IPO against police officers mondo gik mwaseneno katimre gi kik timre kendo e maandamano manyalo bed. Ten yo marach ahinya ka ker mar piny nyalo wuok kendo mak microphone kawacho ni maandamano ok bi timre Kenya kendo. To maandamano te en gima katiba mar Kenya wuon emomiyo jo Kenya ratiro ni nyalo bet ni wuok oko. Koro Cleophas, mae nyiso ranyisi mar sirikal ni osewuok ni gibro chungo ama gibro temo gore gi jok ma participate e maandamano ni e yo ma ok yo mar kisheria. To mano be nyaka wasiem wang' gi kaka jonon weche siasa kod professionals mopogre opogre matiyo e area mar justice sector. Kamano Cleophas. Erokamano ahinya Green Odera, duogo e studio kar kae yudane Misha Kudede.